dho wuod Nyasaye. Komiti mar twak e kind Azimio la Umoja wa Kenya Alliance kod Kenya Kwanza ogoyo okang' machielo chenro mar tieko ywaruok e kind kweth ariyogo. E romo ma kawuono mano bage kar bagoro mar Bomas of Kenya, kweth ariyogo chopo e winjruok ewi moko kuom weche mosebedo kathiro twak ma kamano. Moko kuom weche mano komiti owinjore gin lai mar tich kaachiel gi thuolo mar twak ma kamano gi thuolo mowinjo timre. Kaluwore gi mano, komiti no mar ji 14 dhi tayo twak kuom thuolo ma dweche ariyo motelo ne chwalo report margi ne jatend piny Kenya William Ruto kod ogai mar Azimio la Umoja wa Kenya Alliance Ramogi Odinga kaachiel gi jo od bura. Komiti no wito kod dwaro mar Jubilee mar chungo twak nyaka nywandgi komiti ma kamano. Bang' lalruok kuom seche 7, komiti mar ji 14 matayo twak e kind Azimio kod Kenya Kwanza owuok oko kendo chiwo lendo madhimiyo jopiny geno ni ler dhi rieny e giko twak. Komitino e bwo telo mar jaod bura mar Arieda Otiende Amolo ochopo e winjruok ni twak e kind kweth ariyogo idhi bag e bwo dweche 2 ma ok dwe achiel kata dweche 3 kaka Azimio kod Kenya Kwanza ne dwaro e kinde machien. You will remember that we in Azimio had given a time frame of 30 days. Our colleagues in Kenya Kwanza had given a time frame of 90 days. We have agreed to constrain that time to 60 days. But within those 60 days, we have agreed that the more urgent issues that need to be dealt with will have been dealt with within 30 days. Ohinga machielo ma komitino bende okadho en chopo e winjruok e wi chike madhi tayo twak ma kamano e bwo dweche ariyogo. We are happy to announce that the framework agreement has now been finalized and settled and is now being prepared by a joint secretary. We will execute the same tomorrow morning when we reconvene here at 10. Wich bar maduong' makoro ochomo kweth mar Otiende Amolo kod George Murugara odiochieng' makiny en chopo e winjruok ewi kama idhi bagie twak makamano. Azimio osebedo kawo chung' motegno ni twak makamano nyaka bag mana oko mar od bura kaka yo mar nywando kweth mopogore opogore. Korka korgi, Kenya Kwanza bende ochung' kar tiendgi ni twak nyaka bi bag mana e od bura. There were 3 things that were major which were outstanding: the framework agreement, the tabling of the issues, and the settling on the nature of the talks. Today, we have resolved 2 of them. Tomorrow morning, among others, the nature of the talks will take center stage. E romo ma kawuono, Kenya Kwanza bende ochwalo dwaro margi kuom thuolo mokwongo. Kenya Kwanza dwaro mondo twak obede wi gwelo commissioners manyien mag IEBC, chuogo apisi ma jatend kweth mobalo kod piny owacho, kaachiel gi tieko lweny ma kinde ka kinde e wi dwoko mag yiero. 3. Legal framework to give effect to Article 37 of the Constitution of Kenya so as to regulate the conduct and assignment of responsibilities to different parties, including organizers of demonstrations. Magi biro katodoko ni duond bura mar Jubilee otemo roche twak bang' golo ng'ur margi e wi jokanyo mar komitino. Jubilee wacho ni nyaka nywandgi e komiti ma kamano nikech gin e duond bura mar 3 maduong' e pacho kae kendo weche midhigo e mbaka mulo duond bura ma kamano. Gibwogo mar dhi e doho e bwo jumbe 2 mabiro poni ok owinj dwaro ma kamano. Mabiro bang' Kenya Kwanza golo Adan Kenan e komiti mar twak kaluwore kod ng'ur mag Azimio. Bang' riwruok mar Azimio la Umoja kod Kenya Kwanza chopo e winjruok e wi weche moko mane kelo pogruok e kindgi odiochieng' ma kawuono, jopiny koro keto wang'gi mar neno ka gidhi yiere e wi kama onego bagie twak makamae. Chris Owino, Ramogi TV, Bomas of Kenya, Nairobi. Kwa moja nchini nyake county